Machiegni kendo, jodak e gweng' ma Anyakwere ma e ward ma Kiabonyoru, Borabu e kaunti ma Nyamira obago ng'anyo ka ging'ur e wi okang' ma jago moro nyokawo mar keto gedo moko ma din apaya moganda tiyo godo. Jodago wacho ni din apaya no ero osemiyo girem chopo yudo chenro ma gidwaro koriwo kod katayo chenro magi mag ohala. Ruoth ma gweng' ma Bonyararande, Ruth Ochenge, osingo ni biro rango kaka ginyalo tieko midhiero no. Hii barabara imesumbua watu kwa muda mrefu. Kwa mtu mmoja tu ndio anakataa hii barabara. Watu wanakufa kwa njia hii, hii njia hakuna njia tunapitia. Watu wanasunguka Nyakwerema, wanabeba mwili na sanduki mpaka hapa chini. Hii barabara tunataka ipite kama chenzi ya Nyakwerema, alafu isaitie watu wamama, kuna wamama wazee hapa hawafiki kwenye barabara imefika huko kwa MP former MP Ben Momanyi. Huko ndio barabara iko, lakini hapa katikati hatuna barabara. Mnaona mimi nasikia miaka namaliza miaka mingi hapa. Nasumbuka hapa na napita njia njiani na kuleta vichorochoroni. Hakuna njia. Kwa hii njia venye mmeona kila mmoja ametoa space ili njia iweze kutengenezwa, watu waweze kupita. Mmoja tu ndio nimeona anakataa isipite. Kwa hivyo nimemuongelesha, nimemwambia aweze kukubali kwa sababu yeye hapitii kwa hewa. Anatumia hiyo hiyo njia yenye wengine